Kar chung'od bura ma Kisumu Central kokalo aguch omenda manoero mar CDF ochiwo basari mar omenda maromo milion 5 ne jopuonjre ma kwan gi nyalo romo 1,000. Jaod bura ma Kisumu Central Migosi Fred Ouda owacho ni jopuonjre ma bende nyalo romo 1,000 oyudo basari noero ma bende biro konyogi e chwalo somo magi nyime skunde magi some. Kopogore gi basari noero, Migosi Ouda bende biro chiwo scholarship ne jopuonjre ma kwan gi nyalo romo 250 kochakore form 1 nyaka e form 4. Bende olando ni apisa mare chiwo omenda ne grube mago eko mag wakeni kata women groups mar konyogi e yaro ohala maggi. Wadwa miyo nyithindo 1,000 gi wiye pesa mar basari mar form 1. An kaka mjumbe wa Kisumu Central watemo, wan gi nyithindo mang'eny kabisa ma dwaro pesa mar basari ma jonyuol gi onge nyalo. To atemo kaka mjumbe mondo watemo luom nyithindo go mondo kik gibed e dhoudi ni dhi e skul otamogi. Koro kaka kawuono achiwo pesa tama milion 5.3 ne nyithindo ma onge nyalo. To nyithindo be wamiyo nyithindo mokalo 1,000 gi wiye mondo wakonyi mondo nyithindo chiemo robo mondo lokre ji e oganda waka. Kaka ung'eyo an gi pesa mabe achiwo samoro miluongo ni scholarship money ma osebedo kapuonjo nyithindo 250. Basari be yande wachiwo pesa milion 26. Sani be kendo kora chiwo milion 5.3 ni nyithindo 1,000 gi bathe. An gima kwayo jonyuol gibi pesa ni margi. Gibi seche duto mondo ging'i kaka pesa ni nyalo konyo nyithigi e weche mag skunde. Kata kamano ok atimna ni amiyo gi basari kende. Asebedo kata kae ofisa ka chiwo nyaka pesa ohala ni wamama. Pesa miluongo ni women fund. Makata kiny abiro chiwo pesa mar women fund ni wamama maloko ohala mondo kik gitegemea basari kende. Giti matek e ohandgi makata ka basari onge to nyithindo nyaka som. Ket mano e gima